ni ng'eny gigi gin siasa. Kata obedo ni ei chike kata pend chike nitie ma dwaro ni mondo tim piedho abila manyo gitimo, but ok gitime kaka according to us, ok gitime ni en gima oketne chik. Gitime kisiasa, manyiso ni kweth mar joma ng'eny man kacha biro gi agenda moro e obwongogi ni jok ma oyier nikech oyier gi ker matiyo to mano ni korgi nyaka kal te. Omiyo kata kanyo ineno kabind puotho manyo dhi nyime, iyudo ka jakom mar duol mane tayo pietho no, ineno ka seche moko nitie ma chunye tere ni mondo okony jogi okal penj. Mano kiwacho ni jakom mano speaker Moses Wetangula. Seche manyo otayo budho ni, ineno ka seche moko chune ma odwok penjo ma seche moko kang'iyo to kane konengo bed ni ene moduoko. Ene ma samoro kopenj jogi penjo to ene mowuok olero kagima ene mano openje penjo ni. Koro kang'iyo to aneno ni ok gitimo maber kuom weyo Penina oko, nikech kwang'iyo to kwane ka Penina nigi rem ma joma moko magipuodho ka ongego. Number 2, nitiere gik ma ok inyal understand gimomiyo kweth mang'eny mar jo Kenya Kwanza ema nyodonje ei National Assembly to chako dhao gimomiyo iwe Penina. To gine manyo gi ng'eny gi numbers ei komiti mane puodho jogi. Ere kaka ng'eny gi ei komiti mane puodho jogi ne ok ginyal tiyogo, to koro kuonde modong' te to gisetiye gi ng'eny gi go mondo giyud gima gidwaro. Nyiso ni gine mane ok gichung' gi Penina Malonza. Aparo ni kadine gichung' ni gidware to de gikete ei list mane okete Mithika Linturi, kata obedo ni kweth mar joma nok kata minority ne ok dwar Mithika Linturi, kendo kweth mar minority ne ok dwar Aisha Jumwa, to pod ji ariyogo yudore e list mar jok mopuodhi. Ere kaka Penina Malonza to ne ok nyal yudore e list mar jok mopuodhi kane Kenya Kwanza dware adier. Adwa ni mak na mana paro no gi kanyo wawinja ne pacha James Mwamu ka entiere county ma Kisumu. Korka kori James Mwamu ka entiere county ma Kisumu, king'iyo puotho makamae mar joten migepe ma yande owal ne pong'o lemo mopogore opogore mag joten migepe pacho kae, ka wachako kod kweth modhuro kata kweth mar jogo mathoth